Nyakoromga jwango poko pogore okinyi makawuona kelo ni kantiere Mama Grace Onyango Cultural Center mantiere chuny boma mano ma Kisumo. Kamoro moro mintiere nyakoromga jwanga geno mara ni ng'eyo pok mabenda dwaro kelo. Mano kaluwore koda toka ng'eya kanyo ineno tipo mopogore opogore okinyi makawuono wadwaro timo pok mano mar goro gi buko. Ntiere achiel kuom rawera mabedo sibedo katimo gi e gwenge gi mag Kisumo. Bedo ko nyaka giko nyinga Sharon Ong'ao. Arakni machiegni e chenro mar pok opogore. Erokamano. Wachako na gi nyingi in ng'a to iwuokane. An iluonga ni Joseph Okelo Nyamanga, that's the official name mantiere ID. And then nying makoro ng'ere art industry en Sejo. Yeah. Sejo. Sejo wukum Joseph. Yeah, mano ifwenye piyo. Obago ka ji mang'eny, but ifwenye piyo. Koro Jose nobedo ano ka ji mang'eny nigi Jose la fawacho ni walos mara kiana wuon. Kore makete Sejo. Owuog gi reverse kod duogo. Kata kamano Sejo inyalo mana nyiso Nyakoromga jwanga ni pok mari mano mar goro wasebedo kwadeno picha mopogore opogore kama lombo wang'. Nichako karang. Goro achako chon. Achako chon seriously mabe sani okanya paro ni achako goro wen nikech en gima nitiere clan marwa. There's nitie kazi ndamana goro. Koro kane pod atin naneno ko goro. Ka achako goro katin maka chope primary ema chako fwenyo ni agoro sana mopogore gi jomoko. Medo ka japudo ni mondo goro diagrams e wall ango girigo ama diagrams moko mag primary school ka onyiso nu goro map of Kenya, the art. Koro I don't know most of the students ne biro ira mondo an matrimenade an magornegi. Koro kanye mana chako develop that courage ajani karagini anyalo mind pokna ineno. Jopuonje be nofwenye ni Jose emanya goro. Sejo ong'ere after kase ginene kase tieko college. Kanya kumucha achenjo nyega tu Sejo. Kore primary to niluonga ni Jose. Dong. Koro Jose mana goro ge primary. Ka dhi secondary bende be kana japuonj mar art yero jok matimo madhi timo art, dhi take art as a cause. Koro nokelo papers mondo ji ogoro. Japuonj no iluongo ni Mr. Ongere. Mano secondary school. Primary school donge ne onge art. Koro secondary school makora time art under Mr. Ongere. Koro goro en gima achako chon okanya wacho time machake nikech en gima nen part of me adongo ka ai kabiro nyaka sani. Koro primary, secondary school Kisumu Day, and then college Mwangaza Art School. Mwangaza Art School ntiere Nyalenda kanye kumakora time sana. Before gine Mwangaza Art School na ntiere gine Technical University of Mombasa TUM alafu TISAD bende kona na connect ge Technical University of Mombasa alafu gitum, and then aduga tieko Mwangaza Art School. Mana kitimo pok mano mar goro itie goro iweche moko timo record goro. Koro ngeni nitie goro mai goro physically mitimo gi lwedo makore mwana enoge alafu koro nitie mar computer koro main koro graphic design. Koro atimo both. Atimo both mar lwedo gi mar computer. Obedo nade makoro yudori Mama Grace Onyango Social kai. Mama Grace Onyango Social kandi pokabiro nane group mo milongo ni Misango Arts Ensemble. Misango Arts Ensemble lebedo jatelo mana ochung ne mama the director and Mr. Bat Masira. Donge. Koro kane wan gi Mr. Bat Masira to nidwa team launch in 2021 nidwa team launch mara this place Mama Grace Onyango Cultural Center. Time ne mo change from social center to Mama Grace Onyango Cultural Center. Koro kane that event dhitimre to noluongwa kaka Misango Art Ensemble mondo wa perform a skit. Donge. Koro in that process kane event podin get the information no miwa prior to the event earlier. Koro wachako timo preparation. Kwa time timo preparation ema Mr. Bat fwenyonia agoroga. Donge kan wadhe Mwangaza Art School. Donge. Koro time no nomia pichni mar Fibiasio, Mama Grace Onyango gi Amina Mohamed jok mana biro yao the event. Koro nagoro pichni go. Nagoro gi adek Fibiasio mkich Mama Grace Onyango utie ngat artist machilo manogoro alafu gi Fibiasio gi Amina Mohamed. Koro kana goro kanyo to pichni go nomigi ka gift after kose migi ka gift, and then later Mr. Batu bedo chosen mondo be the director of this place Mama Grace Onyango Cultural Center. Koro kaso no se bedo rename koro jo social services koro no gol kai ten mokete mondo make this place to be a cultural center. My artists ema own this place
Ko that time Mr. Bat kanu sigine to achani odwa miwa a gallery mwatimnade mwaran kwa the artists manantiere under Misango Arts Ensemble. Kuro kanu miwa kae wachake from zero get by that time nedo kapo dantiere college. Neonge artwork mora kae ngimande onge. But with consistency wase remain industry since that time. Masani ye ka opongi artwork kama. Kanu intire artwork achiel to artwork achiel mananti kind of benen artwork man acquire one of the artists. Maybe artist to me artwork ne mosetimo kama take seriously. Or prefer mondo bed gi artwork ne. Get artist value art ne. Koro prefer mondo mo bedo okani. Koro one of the artists no mi wa artwork ne moroma chon be moromo dis on. Koro kano se mi wa mane mono build to account to kete gallery kai. Tega gallery no chakre. Chakre from a humble beginning. Masani ngatu ko biro sani ko nene ka intire kama to gi wanda. Mandaka sani en pok makilo nu you to time full time. What mo art full time? Tunji adikaye. A gallery wantire jauchiel artist var based here, but the artworks mantire yekae composed of works mag artist mo pogre. Though ntie work mar artist ma ginene makongo, ja Kongo ntiere kae, ge ja Tanzania work gintiere kae. Maga jok ma wanya achene gine jok ma gine mo pogre, e kanti mo pogre mo biro e wakae. But koro artworks modong to ngidanga meg artists makisumu, visual artists makisumu. To koro ini uo nikech koro ma pok mari in koro intiere kae loge nikech koro lo artists ma bendu tiyo godo. Ton wachni kigoro nikech wasane no drawings mopogore itiyo ga ngoto paints magi mitiyo go nikech iwacho ni rang bentiere mopogore. Ya koro rangi to ntie mopogore, rangi ntie first grade, ntie second grade, afu ntie economy grade. Donge. Mago to koro gin mag walls. Mag walls okwatigwe e painting. E painting wantiere gi ginene acrylic paints. Ma ena for artist acrylic paint. Donge. Ge oil, artist oil paint ntiere. And then ntiere mwatiwa ka primer. Ma kapo kigoro kamae, mugo kama ntie mikungi wicho kiseloso frame no. Miseketo ne canvas ntie ma white mikungi wicho monde. Kise wiche monde koro kichako chao gore wiye. Materials mwatiyogo ng'eny Kisumu kae gionge mang'eny sana. Nwa order gi from Nairobi. Kisumu kae donia jok matimo mauso gi Kisumu kae giuso gi very expensive nikech ging'e maber ni kae ka gisekelogi to maybe demand dhi bedo matin. Jok manyiewo gi tin nikech art scene ma Kisumu poko grow a level moro ma ginene sana. Koro jok ma uso artifacts ma artist yogo yudo ni giuso gi very expensive. Koro yeni ki order kaka ma order from Nairobi, ka order from Nairobi kariwo nyaka parceling cost everything. Pod bei makae pod ni mal. Koro prefer mondo order Nairobi. Is cheaper than buying here. To koro kugoro akeni customers magu gine ngani. Customers wa mang'eny to gin customers ma ka Kisumu kae ng'eny ng'ato ko winjo ni in artist igoro. Question mokwongo modhi penje niya inyagora. Mano is the first thing. Koro niya business mo wan go sana e gallery kae en jok mandi maybe ng'ato nigi event odwa dhi chiwo gift ang'o giriyo. Koro portraits wagoro mang'eny. Portraits wagoro mang'eny sana. Portraits wasegoro ka mang'eny. Jatelo mane wagoro. Asegoro Gashago, asegoro Ruto. Maginyewo. Mago gin mosedhi. Kinyewo. Nano Gladys Wanga gavana county wa Homa. Mano to koro mano one of the students e Mogoro, man from Mwangaza Art School. Mama punjore. To punjore tinanno tifono maber ko ngajongi mara ni biro bedo kaneno picha makamano. To kata kamano bende walos kotenre kod exhibition nyisruok nyiso mondo mabendu goro mar mondo mi jing'e ni sejo gini goro kuondegi. Exhibitions watimo mang'eny nikech kata Mama Grace Onyango kae ina iye wabedo gi exhibition thrice ntiere restaurant kucho mwatimo exhibition. To exhibition kwatimo to koro kanye kuma warwako artist tema Kisumu. Tekni timo gimora mora ma itimo gi lwedo. Pok ma lweti any artifact inyabirogo. Obed jewelry, obed painting, obed crafts, all we bring them together. Donge. Alafu this exhibitions moko maseche moko bedo organized museum. Nikech wantiere under umbrella moro bende man Dero Arts. Dero Arts and Beds Kisumu. Koro gibegi organize exhibitions moko. Maybe museum at time. And then affordable art show bentiere ga Nairobi. And then Kibera bentiere ginene off gallery mo ntiere Kibera Art District. Gin gi off gallery. Koro kono bwatimo exhibition at time. And then this is chamoko mwadhi nyaka kenti.
Kenya National Theatre kuno bestimoko wa expose some of our artworks. Tineka sejo keni pok makama osekonyi nade nikech goro ni wachana ka gima isebedo kitibe kiti gima ni. Oge gima manya timo mopogre goro. Goro ni manya timo. Koro goro to sekonya okanya riambo. Goro sekonya to kenyo the first thing manya ginene youths mamoko bende. Game embrace talent magen go. Though at time obedo very difficult kichako. Kanye kumoteke chako ngecha art gima wadhi art oge ngat mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanya en tije madhi ming'eri ineno to mondo tiji no chak ng'ere ido ni itime for long kodo ni anti jok moko ma kichako chon is better than kichako late ngeti kichako chon ichako ng'ei chon koro kibiro ni kachopa point makoro itime as a career ido akoro in gi a wider range of customers donge jok moseng'ei ngeje tijwa ni en referrals and then gi ngat mo nti jok manyien be biro maneni kitime ango giro koro en atime koro ki maintain all the difficulties the persevere difficulties go te maji onge gimetimo lafi make sure ni itimo gima quality nikech art bende ok ni sami chake no tidhi time quality en ga gima igro pile pile nikech kata ansani ok anyacho niya natimo artwork na maber artwork ma prefer most en artwork ma work on sani en artwork ma mora get any artwork ma feel like I give myself to it mana setimo ka kendo yido ka kendo koro chunya ae madhi timo next mano is the mano is my prime mane mang'iyo sana to thoth ni gorango nikech ang'eni nitiere kaka artist niga gi the wacho ni target market gi target audience gi gimo hera keni thoth ni goro gang an artwork ma goro gin abstract painting reality agoro ka en portrait of somebody mangato miani adwa ni gora wake kra ni abstract reality goto get koro abstract painting and painting ma keng'io kamae to some point en unreal okay real en gimomi gole wi direct ineno ama kataka inyagore from memory but ntia ke twist from reality igole okay ni ngoma ka ngato ng'io ni to acho ni ni onyala identify easily for example picture an abstract ma kore pure abstract and then my creativity but kore cubism manu kore type mar art miluongo ni cubism but an abstract tiende nango koro my explanation mare king'io the colors matiyogo gin colors ma Kisumu inya neno colors mag the sunset inya neno kanyo lafu inya neno colors of the mag lake donge inya neno kanyo lafu inya neno colors mag vegetation around the lake ntiere kanyo donge koro mana atemo mana express our culture through the colors magwa mana gima natemo kelo koro ma abstract ma is an abstract to realism en kama visionary keng'iete ma ngauchu ngani ginene kama mana in reality drawing kata ma be en abstract but koro en semi abstract gech pi ok chalga kamana ntie ka deform pi donge en koro okete kama mondo bring us a certain story mano mi koro deform pigo kendo ginene kanyo but koro en drawing from memory nikech king'ieni tinyawe ni real macha sky macha vegetation ginene art ntiere kanyo mano miluongo ni en semi abstract macha be same and semi abstract yeah koro thoth ni igoro abstract okay. Reality agoro ka en ginene ka en commissioned job mangato ngisani adwa ni gora adwa ni timango mano ta dhi gore ng'ato nyalo penjo ni why abstract nang mendo okigol gik ma realistic ma ng'ato neno ni magweno nyathi lawa kata ma ben semi abstract nikech onge kumibedo gweno maduong' moingo nyathi adier sani magwende Christmas mani lawa abstract ahero nikech ok ahero reality to art bende creativity mari ok nyagenene reality nikech reality en giming'iyo but abstract en gimi think of ineno koro king'iyo most of art buyers ok giero reality giero gima nigi story iye ineno koro through abstract seche mi icreate cha ticreate gi story ineno alafu en gima ok inya chake sani ni yamo ni dwa chake kawuono titike kawuono ok inyal koro en gimitime mos okawi time the more mokawi time eka value mare be medre lakini gida chidnede magimisibedo kikadhe challenge kaka artist challenges nge but challenges ochakre kai koro ka nachako
kata chako challenges. Challenge mokwongo en materials. Mondo na yudo materials kech nakia kumanya nyiewe materials Kisumu kaka wuothe onge maybe Kisumu kidhi nyiewo ginene nyiewo paint edo ka paint no en paint mosebudhe stock mokethre kibiri do jago tiyo godo ni okoti materials kanyo edo ni mondo na acquire the right materials ne bedo matek sana and then kendo gima timre kendo en market mar art okoyot atol nikech art ok en gima inyalo wuok e ot kawuono ni koro iwuok idhi kacha to insure ni adhi timo nade adhi loso my daily bread ok inyal art en gima take time inyalo goro ma kamae to kawo kata gimoro 1 year kapok onyiewe 2 months kapok onyiewe but inyalo ber ni nikech kidwa nyiewe kaka maybe ka jomoko timo their business ni dwa nikech jok mohere to bobiro madware bobiro but ok gibi reach your demand ineno koro patience be ber kodo ni artwork makamae ilose idwa budho kode kata for 1 year kata 2 years a time ina kode kanyo pok onyiewe ineno koro mane omiyo koro seche moko nyaka iriw gi gik moko nitie kanyo ma koro ing'iyo art ing'iyo ma in long term gi ma short term donge mondo i cope up with life mamago kinyang'eyo ka koro kichako mane mamiyo yudo ka ng'at machako cha o give up easily ibodo ni ochako goro ng'ato chako gi ken gi ginene mang'eny and then otime kosetime to yudo ka gikego en go kanyo ok nyiew ok nyiew to odwa pesa mabiro piyo koro ni bedo matek kidwa pesa mabiro piyo idhi weyo tidhi dhi tich machielo yudo ni ng'ato oweyo odonje pikipiki odonje ang'o makelo pesa piyo alafu yudo ni kisedonjo kacha mondo iduog koni koro idhi bedo art lover kani in artist moro mana goro maber idhi yudo koro ichako bedo art lover ibo mora abe nagoroga ng'ani ogoro maber lakini koro dhi chako bedo ni matek chako goro dhi bedo ni matek kata nawuon ka bodho kata gimoro 2 weeks kapok agoro chako goro bedo na matek to en pok ma intiere en pok man go lakini ntiere achram creativity ran ineno gi mood mari koro kitieko 2 weeks kata 1 month kapok igoro yudo ni seche mibet piny kidwa chako cha dhi kawi time and then the first artwork midhi goro nyaka kawi a long duration of time to kani in ng'at ma dwano gine piyo idhi tieke piyo lakini ok odhi wuok kaka chunyi dwaro ineno koro yudo ni sami gore cha yudo ka otek ni matin kata ka kinyo ka mixing rangi cha thagi kendo ineno but kitime koro ng'ato kaka an mosetime for long donge katieko 2 weeks kapok agoro odhi thaga kachako painting na mokwongo but the following day after 3 days answer iwacho ni practice makes perfect teyeka hakene bedu tiego jok magoro nikech ang'eni nitie jok ma nyalo dwaro ni gor kata gik pok mar goro to gionge omenda mar dhi tiegore mago watimo mang'eny sana mentorship programs mago wan go mang'eny mantie primary schools mabiro ka secondary schools biro ka nyaka universities biro ka time timo their practicals and then at one point nwatiyo gi street kids street kids talent near street kama serious art most of them are very talented kodo simoka gibiro kae kaen ma en talented visual art to what train at no cost mentorship ng'enyne watimo at no cost sana wang'iyo ng'at mobiro actually maybe the street kid or a street culture mobiro kae mano passion emokele koro ok ber ka passion emokele tibende ikete gi pesa ni anyaka chul kama I welcome nikech maybe through you nya wuok e street ineno koro waginene kae watiege koro challenge mabiro yake no kae ni osewuok e street kacha mobiro kae donge koro etiege after kae koro entiere kae odwaro chiemo ni ngeni nyaka timne nade nyaka nyiewne donge kendo ang'o dwaro kar nindo seche mane iye kae ka nitie welo mang'eny mabire mopogore welo ko biro idwa ni i-change the outlook mare be mondo i-change onen ma decent matin nyaka ng'itimre nade ing'i kaka inyiewne lewni moko mondo at least ogine alafu seche ma wendo biro cha bok i-introduce kaka street kid introduce kaka ng'at mopogore mondo gine ma street kid cha wuoge wiye okaw the gine kaka perspective mikawego kaka be koro
okawe kamano. Mano wasetimo mang'eny. Mido ni moko kosebiro kaka giselan matin to do jomoko kawe. Maybe jok matimo painting or painting okango girego jok matimo graphic design oko kuonde ka jok mandiko gine ego. Kose kaoge to dhi kucho. Kose dhi koro ene field koro titia gi jogo. Even after some time en ng'at moro manyalo run bills magi ango girego. Mo owuoge street. Ntira dek mose wuoke street totally. Matimo tiji sana. Geti matimo sana. Kata ka koro kotim mwatimo ni okotim goro ngecho ko puonja goro an kane poka ginene kana poka donje goro won natimo graphics makoro okata mar ginene mar computer mandiko nandika ji kar salon angawirego school sidende kone jango signages mago nandiko atimo mang'eny serious kata sani pura atimo gi ineno koro mago ma quick ma ka ng'ato biro ng'ato ka street kid ipuonje mago piyo kata screen printing mago manyakelo ne pesa pepe. Koro ng'ini ma okise puonje kowuok oko to nyayudo ako chako kare amo nyayudo kuma donje. Koseyudo kuma donje and then koro magi koro nyatimo leta ka koro atrio sebedo stable matin. Nikech magi dwaro ka atrio kisebedo stable nyaka mentally. Okinya goro ka indisturbed mentally. Okinyal. Diega nyaka ibeda stable mentally. Goro ka at least inyalo create something. Dengo choka ni goro bende chalo ka gima konyo paro. Iwacho ni paro kigoro to konyi kata mna kinin gidang ni maro. Okonyo paro kalure gi energy mi give it. Ineno nitie jok makao ginene mopogre. Ino ng'ato kaka an maybe seche moko ka gimoro happen mowango ama mochwanya donge tabiro I convert that energy to my creativity la akete canvas. Ineno mano dhi wa koro mano dhi gimano timna mochwanya cha otaka my inspiration matime canvas donge but koro nitie ng'at moro moko nyal convert that inyalo maybe ng'ato bedo ng'ato break art ne serious ineno ng'ato se break art ne maybe eno dhi donka koro en moody ang'ango gire ka okonya timo gimoro okonya associate gi okonya donge koro ki convert that energy go la no gino timbre but en gimoro ma ntiere gi convert afikete kuomi obedaza as an inspiration alafu I direct to a canvas donge idoro kama ne dhi time interest to bonene atwak ni no ng'ato ko ng'eng'ani to en ng'ani mood mana ng'ani ogore otimo gini ka ge opogre atwak nyatel mood ina ng'ato goro ng'anyiero komor kamacha ntie mood mana entiere ng'at mogoro ng'ato ko kuna ng'ogere ntie mood mana entiere makoro manto kine mogoro ntindo go kale mogile mone bando be ntie mood mana entiere chaka kuma mood no be entiere gweno milao no be ma do na ngisi ni ma en gine Christmas festive ilawo gweno da change ilawo gweno da change kane podi tin lafu gweno mone go change cha ochuo do rengo lafu ngisi ni imake ka ini gine masirian uyudo kanye nikech kopogore gi Mama Grace Onyango at gallery kama wantiere ni gisane ng'adalo penyo ni bende mbuyu ntiere uso nengo uchal nade koro mbuyu wantiere mara individually ensejo arts ntiere first ensejo pop mano Facebook and all social media handles Instagram Twitter magote ntiere kanya ka TikTok sejo pop mano ntiere kamano and then Mama Grace Onyango gibege ni social media handles mage ntiere YouTube the same Mama Grace Onyango and then kidonya Kisumu portal be pode edho Mama Grace Onyango Art Gallery gi Mama Grace Onyango Cultural Center as a whole mago ntiere to nengo consider nyisa ni nengo art nyalo appreciate art okinya buy and priceless art you appreciate okay buy guess je mi buy art mi buy art ginene art is art art en chunyu ngato donge art en chunyu artist makoro kugo nengo makata kacho na biro gi siling 200 tada 200 okay yage ineno lure ntisi makibiro gi 200 no tanyami art na lure ka kichio afu lure gi ini won yen ntisi mo ngato biro tido ka oera art ni masirian simoko oera art ni ma ibendo donjoni ka ngacho oera art ni ndimo moko minyalo chiu kata free inyacho jo free kina na rate mangano ginene go dafu ibende ndira ko donjoni donge to ntie seje moko ma art anyauso ni art moro anyauso ni art ni anyauso ni in art 20k donge ngat machielo ko biro the same art anyauso ni 200k
the most expensive art muse usoken pesadi. 1 million. Second. 1 million. To no second. No se Nairobi. Neja telo maduong. Ok neja telo. Nena tourist. To jatend piny mosenyo nyaka art kuonde. Eno kunya ni yangu. Art gi politics kit kando. Politician inya kata gore, to kigore oneno picha ni to podo bukali, podo bodhi. Okonyia. Ken moko bedo commissioned, oko ngisi ni bana gore kama ama ngato kokelo nikech kaka an masegorogi nayudo ginene contract from the Department of Culture. Okay. Mano is Beatrice Odongo. Then mano kelo na those contracts. Kore ni magoro ka ngeni gini agoro ti chiwe kaka gift to ntie pesa mimi ineno. But kigore agora ni gore onya nene kanyo to kalo to ntie jotelo moko magina appreciative. Konene kata koko kawe to nyalo appreciate the artist omigi moro matin. But josiasa gi art. Okinyagora kani kuro macha politician kuro wagore. Ngisi mokigore yes. Lakini kaki chop kuma entiere cha. Tek. Seche moko be nya thuthi ni mi chop kuma entiere to nya nene to be ogine oweya kamano. To sejo wachni kinyalo chiwo paro advice ne youth kaka in mantiere koda pok to pok mar kelo ne yuto nikech nitere youth madaro ni kodo jodonje gimoro ne ten gimos chako kelo ne yuto akena en paro mane madichiwnegi kanyangiso gi mokwongo en ni art chudo maber sana nikech actively in the art industry asebedo for sani kore ngimo malao 3 to 4 years actively since that time art emosepidha ate madakgo ate machulogo bills ga ate ma engage kara out asegero mana en art ineno asetimo gik mang'eny gi art koro gima nyalo encourage youths ni art pok mora mora ma ingo kata art kende pok mora mora ma ingo Nyasaye manoketi kuomi mane ka believe ga Nyasaye manokete kuomi to Nyasaye manokete kuomi no ong'e gima omiyo nokete en ga reason ma meaning ni inyalo survive ka Nyasaye wuone manokete kuomi mano ngiso ni inyalo survive with it. Donge. Koro youth mora mora mantiere oko kanyo. Ka di pok mora mora. Mi pok ni no teko. Time sejete. This moko minyalo chako time to maybe your surrounding, jok ma surrounding isini okinyala ngane time molo yi angogere ka. Mago gik moko manego chuny ngato. Lakini in wuon as an artist nyaki bed gi chuny moro motegno e gimitimono. Jomoka okinya neno gimineno. But in ing'eyo ben gini adwa na chop kode kumoro. It remain consistent. Kani chako ni time the mbele. Kiki ng'ini dwaro gimoro ma immediate ni atime sani tado ni bero duog sani. Bero kunya wuok sechego. Bere en gima take time. Ato pogregi maybe awachni idhi timo course moro. Kise timo course moro la firito for employment. Art is different. Art first you employ yourself and then with the time you employ other people. Don't Koro art take yourself as an employer. Koro ichal ngat moro ma build your company most. Koro time kichako build company ni kata kichako foundation mane kuma bedo ma tek sana. To foundation no ema miyo ot bedo ma strong. Kwa dhimal. Moko mako beauty makoro jidhineno ka beauty no biro because of the foundation, good foundation mano chake. Koro youth mano ko kanyo piny chako tek to chako matek no mane mami bedo strong e gimitimono koro mos kake dhi chama koro chop ka gorofa dhi mo chop makoro jinene yudo ka gima nitimo piny cha nitime ma strong koro kata bedni malo kanyo kumisichope kanyo no gimoro timre okinya duogo piny sana nikech kuma ni chako gocha ing'eyo ineno an gik mang'eny sana must go through a field mar art. But na remain much ni an art ni emara. Gimanya timu upogre gi art onge. Ineno. Islam skunde ma muain get katabe wuok Islam. Donge. Idoni gima divert youth sana e gima getemo. First and drugs. Drugs jomoko believe ni ngato mondo gor nyako maybe nyako tigi moro nyako yuashas nyako timanga no okochuno odwaro stima maedi ni sawa gio kisetiyogo e akichako mess your life
Most. Mara ka ne ina artist adi mose fail. Mano se make nyaka name to fail mana because of drugs. So jamiti yokode ni okibingeo. Lakini with the time, kaka time then ochako affect. Alafu anything mitimo mie mabeni you are the pioneer of what you are doing. Give me create you are the first person to do it. But you deal gi mind. Donge. The moment me say interfere gi mind ni, there's nothing productive me botemo. Donge. Koro mind is the first thing. Nyaka mind ni bed clear. Mind go se bedo clear. Gimitimo ni time gi chunyi te. Miye chunyi. Kikingi gik ma ji wacho. Siji ngani wacho moko ngani wacho. Kingi kidwa timo your example, time example gi ngani at least ni malo. Obede aka maybe your mentor ngogedego. Donge. Ngani malo. Kikingi ni maybe in your lineage ntinga mano chake to fail. Koro in ngane mingiyo. No. Ka in the same talent, surpass the other person. Ngini anadwa time but ano kabla time ngata no time cha. Anadwa time differently. Ineno. Lafu ntie gik moko ma ingiyo ni ngane cha ne time. To kano time angano miyo odhipe. Ama ngomiyo no we. Donge. Ntie point makise chopo tibongeyo ni ngane cha no tiyo gi drugs mang'eny sana. Ngane cha no ero. Ngane cha no ero nyiri sana. Mano gik matimre gi art. Gintiere field ni. Gintie. Ineno. Koro in kiseng'eyo ma oting'o ni an mara ne do come out differently. Donge. To gima believe mabe as a witness the moment ma iamua ni gini atime tiyori gini atime onge ng'ata ata machwanyo gini atime because of me ang'iyo mondo life no bed maber ang'ogedege adwani mondo sustain myself ang'iyo ka nyalo timo gika ikawo chunyi tikete te kanyo ma onge ng'ata ata michwanyo ing'eyo gima timo ni onge ng'ata chwanyo Nyasaye onge there's no day ma Nyasaye bowe paro malewe nyaka there's no day paro malewe iwacho ni rawera mantiere koda ite otimnade owinji mano kaluwore kod experience mano mar field ni namba na masimu te an gi namba achiel osebudho seriously poka change namba nan macha ana achiel osebudho sana 07 150 459 39 namba na sebudho go serious ngolo nying mane Joseph Okelo Nyamanga okodhi golo sejo sejo wago ni mana nikech koro sejo to koro nyingi tich nikech na kitimo sign kacha mano mar goro mar sejo apart from drawing I'm an actor an actor at one point hatiga setemo but koro na biro ma major the time ma ibedo confused nya confused that time nikech ido ni etimo gi mang'eny but pok yudo your direction. But since kana zero direction nama adonge atka makao ka the main but these are mokogi anyalo gati matima siti moko madwa na free up my mind anya amua ata the acting at one point atimo poetry gini moko manya sanya nyati matima koro adwa ni free up my mind tatimenade tadi image mane but a major goro sana Pacho nitiere koda pok mopogore. Ero kuma na nyasejo kumiyo thuolo mar twakodi mar miyo watu Mama Grace Onyango Art Gallery kae. En tich matek motimo puoch gi pak. Ero kamano. Ero kamano inya. Abe ago ero kamano mang'eny. Kuom biro mondo at least ung'e gi mwatimo. Ero kamano inya. Our governor osekonyowa mang'eny seriously. Nikech kata kuma wantiere because of our governor. Governor ochange the art scene. Mantiere Kisumu kae. Mama Grace Onyango Cultural Center ka formerly a social center. No change to a cultural center. Nikech noneno ka kuma artist nyalo bete onge. Ido ni ng'ato en talent mar art but kumodhi train kumomite together artist ok yudre. Koro momiyo no choose Mama Grace Onyango mondo bed a cultural center makanye nena kar artist ginyatimo gigi kanyo shows ginyatimo kanyo trainings ginyatimo kanyo masani Mama Grace Onyango Cultural Center kae kuma anytime ibire ibodo artist makisumu any artist makisumu bed mawero bed ma actor bed ma gitegi ntiere kae kuma kae the art gallery mantiere kae it is through the governor jetkale beni governor ko appoint Mr. Bat Masira mondo bedika dine wabe waonge kae kaka visual artist maisha sirikani county makisumu tije mabendo zero teach mar art sana art our governor support art
sana. And then ngao chako keto Mr. Bat Masira ben ngat moro ma en a thespian in art. En ngat moro ma osetimo art for long. Kono no keto the right person bende in the right place. Ineno. Kama na inyagir marane sirikande mag gwenge mamoko unbendo bro bedo kusiro artists mar mondo mi gin bende giyude pok mar gi kaka ginyalo yudo yuto margi koka manya korom gajwang gi kanyume makelo we giko mar twak marwa e chenro mondo mar poko pogore no twak kanyo gi sejo mabedo sebedo kogoro sengiso usitori nonro mare kanyakla kod tije mabende gisebedo ka gitimo Mama Grace Onyango Art Center kae mantiere e boma ma Kisumo. Orituru masani ne jogo ma bende dwaro tiegore jogo ma dwaro mentorship programs e art sejoneka namba ne bendo sechiwo mar mondo mi reach out kata mana ugonye simu kokale yor ong'eyamo. Wanere kendo e kit pok machielo juma mabiro pod wantiere gwenge gi mag Nyanza. Orituru masani nyinga Sharon Ong'aw.